Oimore kamora mora janeno mar Lolwe TV, ogeno ni iriyo maber. Otieno masani wan kendo e chenro mano mar kuku mar wache. Kuma bende wadang'e na weche mathoth ahinya kotenore gi COVID-19. Makelo ni chenro iluonga ni Jesse Omondi, ka bende wendo ma wantiere kod kawuono en jatelo maduong' ahinya riwruok ma iluongo ni The Summit. Wadhi ng'ane ne to kaka riwruok mar Summit ma bende en riwruok mok mar piny owacho omako gwenge mathoth ahinya Kenya to kod pinje mago mokiewo gi Kenya. Gin ang'o gini ma riwruogegi osetimo kotenore kanyo kod tuo mar COVID-19. Wan kae kod mweshimiwa kata migosi Kennedy Kasera ma bende wantiere godo otieno masani. Oimore migosi Kennedy. Oimore sani en magoto, sani onge mosruok. Iriyo nade? An ka. In kaka jatelo mano ma ochung' ne The Summit. Ok ang'e ni inyalo lero kata ni en Summit Kenya koso East Africa mokwongo. Erokamano. Jesse, Summit en iluongo ni Summit International Organization. Summit ni piny ngima, although ni East Africa to nyoche kodonjo through Kenya. Koro sani wamako Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda kod Burundi. Emanyiso ni East Africa. Kan East Africa mahino mag The Summit. Samoro ng'e ni Summit ni ang'o gino bende koro deal godo kata ang'o gino bende koro ng'eyo kapod wachako gi kanyo. Erokamano. Summit mokwongo kaka lero ga pile ni Summit gedo ni mond liete, chuo liete gi jogo mok nyal, jogo mochando kuonde dak, wamiyo gi ute mag dak. Namba 2, Summit support boy child education. Somb nyathi ma wuoyi. Ok ni ok wadwar nyithindo manyiri, but nwang'iyo mwayudo ni girl child odwa mi teko koro ma nyathi ma wuoyi wich wil godo. Ekech kineno tiyudo ka girl child ni gimoro amora mabedo mention girl child. King'iyo dream ma gibiro nyaka gi dream girl. Manyiso ni nyathi ma wuoyi ni en onge lek. Koro nwang'iyo mwaneno ni nyathi ma wuoyi wich wil go. Emomiyo Summit and for boy child. Mogik en ni Summit tetia haki ma joma chuo kaka in. Kaka joma mine kikoso ni jaodi sani ubiro teri kafeda. Ji pong kamoro amora ma ogoni matek marach. Kafeda kanyo kiae ki ng'ama dichuo to roye mawuoki matindo tindo. Otiegi gi yore. Koro wan bende nitie chuo ma mon go e udi. To kaka ginyalo wuok, kaka ginyalo pimo gigi onge nikech kata in Jesse ka dhako goyi tilenga ling'eodi ka ok idwa kata nong'eyo ni chunyi ka kata ywak bok diywak. Koro jogi biro irwa to wasamon jaode no to lero gimomiyo okelo lweny to kodagi biro kiyie ni wamake to wamake watere court mondo ler gimiyo nyosiwa. Samuluonge ne usamon ng'ato nyagine in kama odwari e ofiswa kama Tingene samoro bende bodhi ng'eyo ni magi joma gimaluonga gi. Bende nitie samoro channel mo bende uchako luwo kata kowacho through chief, through police kosamo. Wan gi lawyers mago. Yes. Wan gi lawyer Summit. Ima watimo through lawyer. Lawyer marwa ema ndiko barua to luongi. Ka ise wuoyo wach mano mar siro jogo ma wuoyi. Joma nyiri bende samoro kodwaro support bende unyalo konyo iye kanyo. Ng'eni ng'ato nyalo wacho ni an bende nyathi ma nyako ni koso koro mando manyo kaka riwruok moro kata ka gibe yore moro munyalo konyo gigo to koro mokete kwan mar Summit. Joma nyiri donge already wagedo ni mond liete. Mago joma gidokoro wakene to support yore mag education to en mar nyathi ma wuoyi. Ka achiwo support ne nyathi ma nyako to en mana kaka an Kasera talk through Summit. Nyaka nochak Summit ni koro kodonjo East Africa through Kenya. Osekawo how long to okang' mano bende usechopo kwang'iyo supporting boy child men. Kamano. Yes. Summit nodonjo ka 2018 August. Mane higa modonjo ka. Kawuono this month odonjo higni 2. Odonjo higni 2. Yes. Wasetiyo matek kendo gik mwasetimo nenore. So far wan gi nyithindo 100 gi 22 mane high school gi college kod university mwamiyo support. Wasegero ute kawuono wan gi ot mar 70 Summit nyaka Nebi ute mwasegero ne jomok nyal. Wasetiyo matek. Cases bende waseyalo mang'eny
masani wan gi cases malara par gi wiye mago moseng'e kind higni ariyo. kind higni ariyo. Wadhi ng'eyo mano bang'e. Wadonjo ane na koro thor wach maduong'. The role mar organization gi kata ting' ma bende koro riwruoge ma kama kaka mano mok mar piny owacho kaka mar The Summit ma bende koro tiyo matek ahinya 2 years down the line gisechopo e okang' ma kamano. Wach mar COVID-19 nodonjo kae dwe mar adek kendo koro bedo maliet ahinya e piny mar Kenya. Bende koro ang'o ondamo mabende koro mane mabende koro ukawo nikech Covid odonjo, skunde olor, koro support samoro mar support nyathi sikul cha udhi uchungu. Bende nitiere samoro ondamo wacho ni akoro kar support nyathi sikul mabende koro ne pod onge ne wan watim kama kata ere kaka wada konyo jopiny bende ohinyore jomowito tije nitie joma role mar Summit mose play during this pandemic. Erokamano Jesse. En ni wan kaka Summit wasebedo gi jowa sama ne chandruok mar corona ogore pinyni wasemiyo jopiny support mowinjore. Summit number 1 wapogo chiemo e gwenge ma ing'eyo ni wang'ni ne higa ni ochakore marach. Yes. Nikech mokwongo ne en dede. Dede tuonyo. Ka dede ya to pi. Pi mo flood. Aya, ka koro flood bende oruore gi corona ka. Koro yudo ni nambe mbok, nam mong'ok. Nam bende ne ok lem lope manowe. Koro yudo ka jowa ne nigi tabu kabisa. Wan kaka Summit ne wawuok otamo mbele kendo nwamiyo jowa chiemo ma bende pod watimo nyaka sani. Wachiwo chiemo every Sunday nyaka yud ni Summit pogo chiemo kamoro. Wachiwo mchele, mogo, sanitizer, mask ma jowa luongo na buog rombe, yes. Sabun, kibrit, watimo gi every Sunday mondo jowa oyud gimoro ma ginyalo kete mesa. Sani koro wachako program moro bar nyithindo manyiri mwabro pogo nyithindo manyiri iluongo ni sanitary pads magi konyore godo. Nikech sani koro wayudo mang'eny ni nyithindo manyiri mang'eny donjo weche mag terruok machon mondo oyude kata pesa monyalo nyiewo gik machalo kaka pads. Koro sani kochakore next Sunday wadhi chako pogo pads ke Nyanza mangima. Talking on nyithindo manyiri samoro dhi joir joma chuo kapo ni pads gi onge. Uketo wang'wa ahinya joma chuo kata kamane organization no mane ting' mapek ahinya mabende koro miye mar joma chuo joma yawuoyi. Joma yawuoyi gi ng'ene mabende koro ketho ok ne ketho gikethore gi nyithindo manyiri gi nyiri gamo iye kokadho kuom yawuoyi. Bende un gi chenro moro ma uketo ni yawuoyi koro nitiere time ma opuonjogi weuru nyithindo manyiri gi osomo kik idhi nyathi marom kama gima kama mano bende nitiere mabende nitiere godo. Mano watimo kendo machiegni wadhi chake nyaka londo magwa machiegni program but watime ground. Sama wadhi mwapogo gikwagi chalo chiemo ni joma chuo gi wapuonjo gi wawuoyo kod nyithindo gi kendo wajiwo gi mondo mane dhi skul omak mana buk motego. Jonyuol gi bende wajiwo. Nyithindo kuonde ma gintiere usupport sample gi kaw ma gweng' ma kama kono gisomo. Sani oloro skul gine utegi donge. Bende ni sani koro nitiere network moro ma bende utimo networking moro bende utimo e kinde gi mong'eni otieno en kata kosele ng'ane ni omo be ng'ane ni kama odhi nade ke dala kuro koso ng'iyo mana somo ni sama kochopo sama ichulo fee wachulo ne fee gi support ma kamano nyathino dhi kamano to wang'iyo welfare mare ka en dala not kata koken ni support dala mondo kaka yudo ko chiemo bende ong'e to dhi nade sani koro masani bende ji koro lal dai negi. Okay, kamano en ni ng'eyo ni wan kwa kawo nyathi wachulo ni school fee mar 4 years from 1 to form 4 kind of from 1 to form 4. Yes. En kuro soma gima janyuol ochung'e en shopping mar koro wan wanyiso jonyuol magi ni nyathi ka nigi problem to namba mar office gochno mondo wang'e kaka nyithindo dhi. Koro sani wan pok waloso program mar luwo kuon ma nyithindo go nitie sani but jonyuol gi ne waketo ni in case nitie problem tigochonwa. Nitie problem mineno go nyathi kata nyathi olal gochno. So far pok wayudo janyuol moro amora mo complain. Koro adwa assume ni nyithindo duto mag Summit
dhi maber. Gidhi maber. Mano gima olero ni koro ubiro dhi tema nena luwo. Yes. Nikech ka nyithindo kolal e udi, ikia kata ng'ato oseamua en owe skul. How do you handle mano? Kaka koro sani, nitiere nyithindo ma iwacho ni chunygi mang' thoth nyalo dhi jok ahinya gi weche mago mag somo. Bende counseling moro udhi organize after this pandemic kapo norumo, ung'eyo ni to jogo ma bende chunygi noserumo gi weche mago mag somo, gino timo gi nade? Koso ka Gech fit osechulo 4 years. Ng'ato koka nie form 2. Kachopo January tiwinjo ni ng'ane. Nuoyo be gidhi gi nuoyo. Nuoyo. Udhi timo mana ang'o? Ng'e ni pok oyaw skul mondo wane itime chunye dhi e skul. But wan gi joma timo counseling maber. Ma nyathi moro amora ma nyalo bedo gi problem yor ka skul no, mama to watimo ne ocho maber to dok e skul. Aya gima chielo madwa ni koro wang'i anena ni to kotenore kanyo to kod chenro mag organizations. Bende nitiere tudruok moro bende utimo gi piny owacho gi e sani ma piny owacho bende ong'e maber ni ka wase support kata bende wan wajolu koni gi koni koso utime kiun. Wuok no kata ka en summit wana wuoka wadhi support kama samoro wanyalo nuoyo kata the same thing mag national government bende osetimo. How do you check ni ka dwaro kony ma kama water kony ni government poko gini koso tudori kanyo coordination nitie? Nitie coordination mwatimo. Wawuoyo nyaka DDC, wawuoyo gi chife, wan gi connection ma kama watere chiemo en kama chandruok nitie ma sirikal bende opuodho ni jogi winjore mondo oyud chiemo. Koro wan gi coordination maber gi sirikal mamalo. Yes. Mano ka bende waseng'eyo kamano wacho ni coordination nitiere, nyiso ni gimotimo piny owacho bende koro oseyie godo. Support giwacho bende nitie support ma bende giwacho ni be wanyalo support yo kama koso mana coordination ma ginyalo support yo. Support ma gimiyowa en security. Sama wadhi no gimiyowa security. We make sure ni ji obedo maintain social distance. Koro gimiyowa support maber e yore mag arita. Erokamano ahinya, mano watieko kidieny mano mokwongo. Kidieny mar ariyo wadhi ng'eyo anena to riwruoge gi bende kaka inene samoro bende un gi riwruok moro moriwo riwruoge moko ma piny owacho duto te koso en kendo kamano. Wadhi ng'eyo anena tielo mar ariyo. Janeno mar Lolwe TV mano bende chopo e kidieny mano mokwongo. Waseng'eyo matut ahinya kaka riwruok mago ma piny owacho bende koro dhi kare to kod konyo e piny. Otude kendo e kidieny mar ariyo mana bang' thuolo machuok kende. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV kendo erokamano ahinya kuom kete kanyo. Waduoge kidieny mar ariyo mana kaka asenyisi an kae gi jatelo maduong' mar The Summit International mano bade ma Kenya kendo koro mako Afrika ma ugwe nyaka gie sani moluor Kennedy Kasera. Ema bende wantiere godo studio. Kolero mathoth ahinya kaka riwruoge go osebedo ka timo moloyo to margi no emolose. Gi thuolo ni wadang'eyo anena ni to riwruoge migosi Kasera. Riwruoge mago mag piny owacho. Ang'e ni nitie un gi riwruok moro moriwo te. Bende untiere gi mano to cheno bende samoro wach Covid ne uwinjoru ni watimuru kama koso ng'ato ne tiyo kien. Bende mokwongo be un gi riwruok? Nitie riwruok. But sani to ng'ato ka ng'ato organization ne timo gire kien ka nikech gini o change ma gima ng'ato no biro timo Kenya gi opogore ga mana ng'ato biro timo. Koro ng'ato loko pache nikech ng'ato loko mana pache ng'iyo kama onyalo mako kama onyalo konyo kaka notimo. Bende neno ka riwruoge gi ting ma bende ne gikawo kinde Covid ni kata ma gikawo nyaka gie sani nikech Covid pod dhi mbele. Ang'o minyalo wacho e wi riwruoge gi moko mag piny owacho? Yes, riwruoge kendo osekonyo so far. Sirikal onge gima osetimo. Ang'o ma sirikal osetimo minyalo kwan? Onge. Riwruoge emosetiyo matek. Pesa ne counties ogolo gin pesa mochama olal. Ok nyal kwan gima nokonyo go japiny. Mask monego sirikal nonego bende miyo japiny. Onge kata achiel mosechopo ne japiny. Riwruoge emokonyo nyaka sani mineno ni emomiyo jopiny moko pod nigi teko
nikech riwruoge sirikal to ok wanyal kwano. Nyiso ni riwruoge modhi okawo ting' ahinya nikech riwruogni okelo ma, riwruogni okelo ma. Gineno ni jopiny odak maber, jopiny oyudo kaka ginyalo chiemo bende, eskindeni ma bende ji sandore. Kiwacho weche mago ma sirikal kela e weche ma bende wadok korka siasa nikech ang'e ni ja siasa mbele ka ndiko ming'eyo ma bende wadhi lose mbele kanyo. Counties wa, in iwuok e county ma Homa Bay, kata counties ma Kaluo bende understand ahinya. Bende neno ka nitiere ondamo ma gikawo. Bende nitie kamoro ma bende gimoro atwa moro ma gisegoyo wach mar kedo gi COVID-19. Pok aneno nikech kidwa ng'e ni jogi ok ni serious gi kedo gi wach mar COVID-19 to iyudo ka sani ema county moro owe nurses dhi e strike. Moko bende chano dhi next. Mano nyisi ni jotendwa gi ok oikore. Jotendwa ma counties ok oikore ni kedo gi milusi marach mar corona. Nikech sani monego koro imiyo jotich mag thieth, health workers, imiyo gi arita maber. Gine ma gitiyo sa ka sa. Kendo gine ma koro onego bed ni ing'iyo gi kabisa. Teme yudo ka counties moko ma Homa Bay cho nochako ng'anyo, ma Kisumu nyocha koaye kendo gichano. Nyisi ni counties gi jotendwa gi ok oikore mar kedo gi coronavirus. Dibeni samoro siro paro mar ni kare weche mago mag thieth duokne e piny owacho koso how best ma county gi nyalo timo. Ang'o minyalo wacho ni county tim nang'o koso gini terne piny owacho kako timero? An a support mondo tere malo ne piny owacho mamalo. Ema nyalo riembo gini maber. Gini osetamo sirikal mar county. Ok kata weche ma corona kendo osetamo gi fail kabisa. Omiyo health to an aneno ni mondo duok malo. Weche go mago mag konyo korka gine sewacho wacho mago mag weche mago mag thieth to jopiny ji mohinyore go hula, ji mohinyore gi pi, gik manyalo kelo weche mago mag tuo. Inyalo wacho ang'o e weche ma county sana county ma Homa Bay, nikech kanyo ma bende wuok kanyo nyalo ng'e matut ahinya. Bende negi kawo migawo moro motegno e konyo jogo ma hula nohinyo, jogo ma pi nam ne okawo lopegi. Onge gima ne gikawo motegno, en ni ne gikawo mana matin otiende ni ne giwuok to gidhi gipogo bando goganda emomiyo joma ne piyo ahinya. Mano e matin mane sirikal county gi joma noyiero kawo. Abuog rombe to wan ema ne wapogo. Mano to no, wan ema ne wapogo sama wadhi. Gin ne gipogo ganda to gi ang'o gi bando. Mano tin. Joma ne piyo hinyo rombe gi kidhi kamoro ni gweng' moro ni Simbi. Moko ne wagone gi mana rambi mondo oyud lo kuma ni malo. Mondo gidagi. Yes. Mano nyiso ni sirikal mar county onge gima notimo. To pi nohinyo jogi. Bende wayudo solution. Sama koro piny koro ber ni. Yo minyalo geng' godo pigno mondo next time kik chak in jogi. Magi gik monego bed ni koro ging'iyo ka gitimo gik ma kamano. To wayie ni koro gikonyo joma ne piyo weche mago mag siasa kaka siasa mar piny Kenya dhi, siasa mar counties bende koro dhi at that level to kod level mamalo. Ineno ka bende samoro siasa nyalo bedo ni affect dongruok ma nyaka gi sani dhi. King'iyo siasa samoro mambe siasa ma kama nyalo wacho weche mago mag siasa mag gwenge. Keche ja siasa koro mar be nyaka penje. Sani to king'iyo ni siasa pok ochakore. Sani pod nwamiyo joma nwayiero thuolo. Gweruok mantiere counties MCA sang'o koni. Gweruok go to kitgi sana Homa Bay county. Gin tinde nwawegi ni gin gilaro telo ma assembly. Tiyo ne jopiny ne wigi wil go. Telo ma assembly ema gilaro ma kiny oyier speaker ng'ane, kiny olok majority leader, kiny oket speaker. Higa achiel kia ni Homa Bay ose break record yiero speaker kia ni dipar to gi majority leader. Omiyo mano e gima gibere. Mano so far mano e gima gibere manyalo wacho. Tijgi mar oversight wigi nowil godo kabisa. Gin gilaro telo ma assembly. Adwa ni nyisa gigo mabende samoro setimo na jo Central Karachuonyo. Jalo mabende samoro how come moro 2022. Mano gimisewuok ne lela. Ma okada penye ne dwaro kom goso ke dwaro mano gimisewuok lela kendo se ni it jo penye. In jalo mabende dwaro kom moro Central Karachuonyo. Mano Karachuonyo ko Homa Bay County.
Ang'o gini ma bende samoro gie thuolo nineno ka jopiny go ne gilak. Jopiny go ineno ni mage to mage gik mane dwarore ka ma bende samoro nisechako keto kare kata bende in gi mipango mar timo mago ma bende isetimo nyakwan. Erokamano. Ing'eyo ni iwacho ni charity begin at home. Koro charity begin at home nachako gi dala. Ma Central Karachuonyo. Omiyo Central Karachuonyo wasetime mang'eny. Wasemiyo ji ute dapar ma Central Karachuonyo mo break record nikech kanyo asegero ute 22. Joma ne onge ute gosima ute gin samoro bende rach nyalo piyo ketho ute gi. Wasegero kendo aparo ni gigo ulando ga news ka pile kwa timo gi. Chiemo bende wasemiyo gi, wase support nyithindgi e yore mag school. Sani gik mang'eny pod dwarore nikech king'iyo yore mag thieth pod richo kabisa. Wadwaro dispensaries mang'eny mondo obedi ward mondo ward obed maber. Omiyo gik maber kaka pi jowa mang'eny pod okoso pi. Emomiyo pod watiyo matek mondo walok ward mar Central mondo obede kama at least inyalo wach ni nitie dongruok moro. Mano ute iwacho kanyo wadonjo ne weche mago mag somo. Weche mag somo wan gi nyithindo malaro 30 gi wiye Central ka ma wamiyo support e high school moko ni e college. To wasetimo mang'eny nyaka ne kanise sani bende. Kanise bende usiro dongruok meke. Kanise bende wasiro dongruoge mage nikech kanyo ema nyithindwa kod jowa nyalo dhi kwe chunygi. Sama timo mage tudruok kech samoro iwacho ni weche mag dispensaries dwarore. Bende nitie samoro jogo ma bende iwuoyo kopogore riwruok maru nikech riwruok mari kata in bende nyalo wuok ni mondo iger dispensary. Bende nyaka koro inform county tudruok mari mitudori mondo item mae. Ing'e ni county be nyaka ng'e ni wan gi dispensary moro kama support ma kama wayudo from this organization. Sani otek. Nikech jotelo matiyo malo go iwe ni digi yien ni wuok from nowhere ni dwa gero dispensary digi yien. Gidwa nyinge gi base ok bedo ga. Mano ok nyal yien. Omiyo nitie the right time ma gigo biro timore. Wan osiepe mang'eny ma from outside ma nyalo miyo wa support ma wadwaro mondo walok godo ngima jowa. Mago kuma bende koro osetimore. Isewacho gedo weche mago mag somo. Ang'o ma koro chano timo? Isewacho osuptende. Ang'o ma bende ineno ka pod nok kanyo kopogore gi weche mago mag thieth? Miwacho ni jowa onge pi. Anyisi wach mar pi. Pi no shida kabisa. Gin mana yewni mokuny ma seasonal. Ka chieng' rieny matek to giduono te. Koro pi chando jowa. Wach pi no bende wan godo e program maro. Mano pi ma bende itiyo godo e udi. Nitiere chenro moro maber piny owacho nochako kanyo mar oloch Kimera. Ang'o minyalo bineno ka itiyo kode kaka dwarore. Kero king'iyo pi ma bende inyalo tim godo weche mago mag pur. Chiemo bang'e ni samoro nyalo bedo chandruok. Ji ok ti kode makare. Oking'e jowa to kata ne miyo gi pi ne ringo kadho kanyo. To kok imiyo gi support mowinjore kod puonj gi jipo gi kako nego ti gi pigno. Pigno biro kadha kanyo milele na milele. Emomiyo jotendwa moyier ka gidwaro ni pi mar oluch Kimera kon jowa to nyaka gipuonj jowa gima pigno nyalo konyogi. To gimigi support madwarore mondo gibed ni pigno ging'e ni koro miwa support okelnwa kothe ka jatelo to ni watim mage ma. To in ka koro nokel pi kanyo pi ringa. Gin bende gibiro ng'iya ka. Ng'ama da bedo jatelo. In ang'o minyalo nyiso jogo joma bende tiyo ema nyalo tiyo kod Kimera kanyo? Joma nyalo tiyo gi pi oloch en ni kidwaro support mar kothe kaka inyalo tiyo gi gino mondo okel chiemo to bir Kasera mondo amiyi support mondo wa make good use of that pi. Pigno nyalo miyo jowa bedo maonge kech nikech en pi maringo 24/7. En pi ma nyanya nyalo pur kode, alot, gik makamage. To chiemo koro nitie musiko ma skunde man around. Koyaw skunde to yudo ni ine ma koro ine me supply galot, gik machalo nyanya gi kamano. Pigno jowa onego o make good use of pigno. Erokamano ahinya. Adwa ni ng'e kamera ni kwa tieko nikech aneno ka sa bende oseng'ado kendo koro dhi matek ahinya. Ng'e kamera ni bende iwuoyo gi oganda jo Karachuonyo joma Bay County kaachiel kod Kenya mangima. Riwruok maru kaka mar The Summit ang'o ma bende oikonegi
to kod ang'o mabende koro inyalo nyisogi. Bang'e chak iwuog gi jo Central Karachuonyo. Wach mawacho en matin kabisa ne jowa moriwo jo Homa Bay Central Ward Karachuonyo duto ni corona nitie kendo gini neko. Lure uru gi weche ma Ministry of Health to kod jo sirikal mamalo golo. En ni gini nitie to king'ene tang'uru sana gi jomo travel ma Nairobi nikech kuonde ma koro tuoni onyae kabisa. En ni sanitize, luok lweti kinyalo sa ka sa. Kasto wach mar social distance kete uru, kik igol abuog rombe e dhogi. Suchi nikech tuoni nitie to sana e dala kuno to koro nyalo nego jowa madongo kabisa nikech tuoni rach gi joma ikgi osedhi malo. Omiyo wakwayo ni waritre uru, ok ne ber ni tuoni kodonjo kama chalo kaka Homa Bay kata counties mamoko mag Luo Nyanza, ok wang'eyo ni onyalo nego jowa machalo nade. Nikech uneno pinje molony kaka Amerika ema tuoni nege ji machalo kamano. What about kochopo Homa Bay ma pod wan kata lony ma jo Nairobi nigo pok wabedo godo. En ni jothurwa waritre uru ma sama pod sirikal ng'ang'ana mondo oyud kaka ikedo gi tuoni, watimuru kaka sirikal dwaro mondo wami sirikal tich mayot. Wach mar gatherings koro walor uru. Erokamano ahinya Mr. Kasera kuom chopo e studio marwa e sechegi mondo koro mi watwagane mathoth ahinya puonjo jopiny kendo koro mane kuku mar wache ma bende wang'iyo anena to ang'o gini ma bende timore, ler monego bed ni chiwo, ere kaka onego bed ni koro itime mana e TV marwa mahero mar oganda Luo iluongo ni Lolwe TV. Mane nitiere kod e chenro ne iluongo ni Jesse Omondi, wanere kendo chako odiochieng' mano makiny.